Kapod wantie weche mag siasa ni jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi owuok tung' mosuo gi gavana ma, ma Siaya James Orengo bang' gavana Orengo landore owuon kaka ogaye mar duond bura mar ODM. Gino ma Atandi wacho ni en koso luor ne seneta ma Siaya Oburu Oginga. E twak mare gi Ramogi TV e pare ma Alego, Atandi wacho ni pend chike ma pachoka oyango malong'o kaka itayo duond buche kendo mano en gino ma gavana Orengo ong'eyo malong'o. E wi mano, Atandi okwayo Orengo mondo ochiw luor ne kuku mar duond burano ma ok gikiko it jopiny. E kindeno oywago kwan manok mar jopiny ahinya to e kaunti ma Siaya mosendikore kaka jolut ombulu e kinde ma odong' mana ndalo 3 kende to chenrono rumo kojiwo rowere kod jogo maonge ombulu mondo oti kod thuolo modong'no mar timo ikruok ne yiero mabiro. Through the constitution to governor ong'e maber ni mane kaka parties ringo kendo en ng'ama osomo sheria ok onyal bukre ni nochung' kori kori kamoro nowacho ni en party leader ma ODM. Party bedo run gi constitution. Party ok en kangaroo. To ong'e maber ni Oburu Oginga nosebedo nominated gi National Executive Council of ODM mochako gino nyaka oteri Central Committee ma gino teri National Governing Council. Gigi te National Governing Council mar ODM Orengo ni ne nitie kane wan Mombasa kendo noneno kobur obedo approved. Nyo waluongo NDC mobur obedo approved. Ere kaka odwa bedo gine, odwa bedo party leader mar ODM? To kata mana kiwuotho ka, kata mana branches maga mag ODM ma polling stations man kagi, an kata pok awinjo manager branch achiel mawacho ni an ng'ato Orengo. Waneno ni jokura ma Siaya County jothurwa ok wuog oko kaka wadwaro mondo okaw ombulu ki compare gi areas moko. Nyocha waneno ka areas moko ji owuok oko kendo ji kawo ombulu mayot kendo numbers ma ikawo kaluwore gi projections mag IEBC ne dhi maber. Koro Siaya nyo waneno ni ji ok ne wuog oko maber. To kanyo wapenjo nyo wayudo ni jopiny sani ji koth chwe ji odich gi weche mag pur, weche mag minyo kon gi kon. Koro ne wawacho ni wane kaka wanyalo golo ji kuonde ma gitiye mondo gibi gikaw ombulu. Josiasa makero sirikal tesre owuok mager ka gimedo seyo jatend piny William Ruto ma giwacho ni oserocho